officers involved. The transfer does not give back life. We want justice for those victims, and justice requires that they be prosecuted as provided under the law. That the Office of the Director of Public Prosecutions instructs the Inspector General of the National Police Service to sanction and undertake immediate investigations into each of the officers captured and identified in existing images and videos meeting disproportionate violence against members of the public and or who are suspected of or implicated in the extrajudicial killings of innocent Kenyans. Kakorodo bende ogolo chik mabende ne ogol mabende chungo ng'anyo e chuny boma ma Nairobi ka do wacho ni mano ne en ataro machik. Kendo do chiwo milion 2.2 ne jogo mane ochopo e do mar kwedo mokalo chik mane ogol ma chungo ng'anyo mora mora e chuny boma ma Nairobi. Jal bura ido ma malo Bahati Mwamuye wacho ni okang' mar chungo ng'anyo e chuny boma e kinde ng'anyo mar kwedo paro machik mar omenda mar higa mokalo ne en ataro mar chik. Burano ne ochwale do gi jong'anyo 11 kane otelnegi kod Pareno Solonka ka bende ne gikwedo mokalo kang' mar chungo ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Do wacho ni mano ne en rocho ratich oganda. Do bende ong'ado ni obila nyaka to koro rwak uniforms magi kata lepgi mag tich sa asaya ma bende gichiwo arita e kinde ng'anyo mora mora ma bende obagi e chuny boma mar mondo fwenygi e yo mayot. That any law officer deployed to ensure law and order in the course of an assembly demonstration and or picketing must be uniformed and shall not in any way hide or obscure their face so as to render them unidentifiable. Komachielo ni jatend piny Migosi William Ruto ne otelo ne nyasi ma Sidayanga, chancellor manyien mar mbalariany ma Cooperative, Laktar Bernard William Chitunga bende ne okawo kar mane osenindo Joseph Nyaga kakoro en chancellor mar ariyo mar mbalariany no. Mokuom jotelo mane oyuore nyasi no gin kanyakla kod jatend migao mar somo Migoso Gamba kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga. Jatend piny no okawo thuolo no mar puoyo kang' ma bende piny Kenya osegoyo e rwako weche mag kungo kata odoko ni parono ne okwed mokalo e higa mar 2023. In Uganda, everybody saves 10% of their salary. In Tanzania, everybody saves 8% of their salary. In Kenya, we were saving 200 shillings. And it was supposed to be okay. And I was supposed to do nothing about it. We made the right decisions. Today, every Kenyan is saving 6% of their salary. And every employer is saving on behalf of their employees 6% of their salary. From independence up to 2023, we saved 320 billion. But in just 2 years, from 2023 up to 2025, today, we have saved 280 billion. By the end of this year, we will have doubled the money we saved in 60 years. And by 2027, we will have saved 1 trillion shillings. Kaka yo mar medo jiwo weche mag kungo e pacho ka jatend piny wacho ni osechwalo chik manyien e od bura mamalo mondo mi jo od bura otwage kapok okete sei. CS Oparanya and his team are working on the cooperative bill that is currently in Parliament, informed by the cooperative movement, including input from the cooperative university. I am looking forward to signing that bill into law so that we can leverage on the efficiency and the capacities that exist in our cooperative movement to help us steamroll and turbocharge the transformation of our agricultural sector. Jatend migao mar arita ma iye Kipchumba Murkomen dhi nyime gi romo gi jotelo mag arita mawuok e kaunti ma Meru, Isiolo, Laikipia, Marsabit kod Samburu. Romono ma bende dhi nyime kaunti mas Isiolo. Murkomen timo romono mar mondo giyud yo mar tieko chuth wach mar kuo mar dhok e counties go. Tungependa tujiulize leo na tusemezane kwa wazi ni mambo gani ambayo tukifanya yatasaidia kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa zaidi na ya kwamba tumemaliza hii shida ya banditry. Hiyo ndio imenileta hapa leo. Ni focus yetu zaidi ni kumaliza hii mambo ya banditry, na pia kuna nasikia shida ya kwa sababu ya hii barabara mambo yenye inahusikana na mambo ya trafficking na drug abuse.
Kapod wantiere wechego makuo mag dhok jodak ma onyuongo otieno manyoro ne ogoyo ma onego achich ma bende tudo gi kuo dhok e Jimo East Sub-County ma Nyakach. Jodago ne oyudo dhok adek ma bende ne okwal kaachiel to achije mamoko ne oringo godo. Jopinygo koro dwaro mondo migepe mag arita e gwengego kaw okang' ma chik ne jokuo dhokgo ma bende yande ne oket nyinggi e lela. Kowuok e kaunti ma Kisumu, Alan Obiero miyowa ler mathoth wi wachni. Okinyi wawinjo uwi kayura maduong' ka dhiang' okwal kuom mama moti. Oyudo ka dhiang' okwal nyoro nyegi kwalo kayura machielo gicha giduogo kwalo ka. Koro sirikal arita ma Nyakach okethore. Ji mondo konywa wan mond liete waonge ng'ama diritwa. Duond jogweng' mawuok onyuongo e Jimo bang' monjo otieno manyoro kama ne achije moko kwalo jamni. Dwage manyowa kano madwa timgo gimoro mwayudo. Nyithindo bende wantiego manyikwe wadhi skul. Afadhali king'iewe ni nyakwari no to nyalo konyo kar skul no. Koro jokuoge mabiro kawe otieno to kendo gikawe kendo gidhi kode. To kodhi kamano be okwayudi. Koro sirikal yie mondo konywa. Nyaka chajita maro ketore. En kuo ma juma ka juma gino magiwacho ni ologi. An milango mar Kabur Village Elders jokuo olowa sirikal gimunyal konyogo mwiswa nyicho kwan jo kansila ka nyicho do kabriyo riyo ang'wen duogo adek odhi nyaka sani kana gikutieno makawuono tieno mane kwalo doko abriyo no adek magudeno mama mane gidhi dala doko donjo dala gi ne gito dris ne gito toyo kawuono age kwalo dana chiel gotieno ko maka piny usiru mama moti ywak makata kidhi kata yudo ko ywaka dero la. Silas Dulo wacho ni jopiny mane ni kod mirima ne omako achich achiel ma ogoyo ni mar kuo ologi. Gima otimore e Jimo East kawuono wamako jakuo makwelo kaka pile kendo bwa wanege lakini rach achiel ni wanege to dhiang' achiel to dhi ma en wuon kare o miss mana yo modhi godo to chieng' Jumapil bende nokwal ka dhok 7 ka kansila yogo ma dhok 3 odhi 4 wayudo lakini gima koro wanyalo kwa sirikal wadwaro arita makare ma Jimo East ka nikech kuo ma Jimo East ka osaolowa. Ka Abdalla Otieno togolo tene piny owacho. En wach malit wach kuo dhok ma Nyakach kaeni ok wang'eyo no biro rumo karang'o to wamedo mana jiwo arita kwe mag joma ochung' ne weche mag arita kwe mondo gimedi to area ma Jimo kani dwaro kata police post mondo mi omed konyo area ma kaeni. Koro jakuo achiel to jopiny onego kendo mudong' to dhi to jopiny mondo wuog mana oko mondo gimed ritore to moloyo ni joma richo manie kindgi gimed tang' godo nikech jakuo ok nyal biro kamoro ma ok ong'eyo ng'ama biro golo ne dhiang'. Wawegi nyaka wang'ire kamoro ma wantie. Ne Radio Ramogi kutoka kaunti ma Kisumu, Alan Obiero. Wadhi kaunti pa Migori kama wayudo ni jotend kanise sub-county Marongo sayo sirikal kuom chiwo thuolo ne kanise magalagala mar dhi nyime gi tiyo kaluwore ni sirikal nigi yot kod nyalo mar fwenyo kanisego kata kanisnigo kendo kaonegi okang' mager mar chik. Jotend kanisegi kotelnegi koda jadolo Samson Owino mar Grace Pentecostal Church ma bende ne lose kinde romo moro e gwenge mag Rongo wacho ni piny owacho nego fweny kanise magalagala go. Sirikal oregea kamoro nitie gimoma sirikal ok tim ka ise detect ni nitie problem an kaka Sam Owino ung'eyo ni samo kawuotho tarwako tai tarwako koti tarwako sati chieng' makoro adwa wuotho e street ka ni veste barwako nikech mano faith na oningo penja nang'o motimore. Number 2 bende wanyisogi ni wan gi gimiluongo ni umbrella bodies ma kanisni donje wanyisogi ni mano mondo migi strengthen mondo umbrella bodies gi an kaka pastor anyalo chiko fellow pastor manyise ni to gimitimo ni bende en adiera to bende riwore gi muma to bende en duond Nyasaye to obiro duoka kama no duond Nyasaye kata ok mano to kabiro kaka ja sirikal ok nyal interpret faith. Omedo ne kanisa mar Melkio St. Joseph Messiah in Africa mayudore sub-county Marongo okena jakanyo mar riwruok moro amora mar kanise sub-county no Marongo kendo mane mabende nomiyo ne ok ginyalo ng'eyo gino mane dhi nyime e kanisano. Kanisano ne ok nikodwa riwruok moro amora kendo we condemn gik mane timore kanyo. Achiel kuom gi en ni nyithindo ok nyal dhi skul. Mano gima wa condemn kabisa. Number 2, ji ok nyal ket kanyo ni ok dhi osuptal to githo ka itiko gi kanyo. Mano gima wa condemn kabisa. Number 3, wadwaro ni kanisa ka kanisa obedo open. Kanisa en kama onego idonje kata godiechieng' tilemo tiwuok. Kanisa onego obed a private place moro manitie mana kaka idonje gi kaka iwuokie. Ang'o motemo pando?
Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni piny owacho ma Homa Bay komako rekod riwruok mar Zipline International Kenya osedhayanga chenro mar keyo yedhe e ute thieth e yor lony mar drona ne ute thieth mayudore ka e kor gwenge kod chula mopogore opogore mantie kaunti no. Director mar Zipline International Kenya Charles Kariuki kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne osedhayanga chenro no e od thieth ma Kitare e kachung'od bura ma Suba North. Riwruok makamano mabende koro biro bero kenge mag yudo chenro mag thieth e kaunti no ma Homa Bay. Kariuki owacho ni drones go biro chwalo yedhe, chanjo, remo kod gige thieth mamoko mabende dwarore e ute thieth go. In Kenya, we have seen this idea to work, partnering with county governments to deliver vaccines, blood, and medicines quickly and consistently. Today, we bring the same proven model to Homa Bay County. Building on our journey in Homa Bay, our partnership here began by rethinking how we could bring HIV prevention and treatment to young people outside of the clinical setting. Together with the Elton John AIDS Foundation, EJAF, we have collaborated to pioneer a new decentralized service delivery model that brought HIV prevention and sexual and reproductive health services directly to young people. Through this next phase, Zipline will store and deliver essential medicines for everyday care, blood products for emergencies, all routine vaccines including malaria and HPV. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga owacho ni chenro no geto bero chenro mag thieth e kaunti no kendo siro ute thieth mayudore kor gwenge kod chula go. Over the past few years, our health system has made remarkable strides. However, persistent challenges have continued to confront us. Delayed medical supplies, difficulties in reaching remote island communities, and urgent needs for faster emergency responses. Today we take a bold step forward. We are investing in the future, a future powered by Zipline, the world's largest autonomous logistics system, to build a more resilient, equitable, and efficient healthcare system for our people. With Zipline's cutting-edge drone technology, Homa Bay becomes a leader in last-mile healthcare delivery in Kenya. This innovation means that essential medicines, vaccines, blood, and critical health commodities will now be delivered within minutes to our most remote communities. Zipline's drones, operating autonomously at high speeds and across vast distances, guarantee that no residence is too far to access life-saving supplies. Mane mabendo kiluwe giko mag weche matuche kor gwenge gi elak sechegi. Machigni e weche mag tuke. Klab mar Kakamega Homeboyz wacho ni gin koda gino ni gibro medo bedo e liga ma pacho kae kendo gibro medo yudo loch kalure kod tuke mabende gichano tugo. Maneja mara timno Boniface Mbezi ne oloso e yo machalo kamae. Hakuna uwezekano hao viongozi wa ligi ni wale hatujakutana nao. So tunajua hata kama mtu mwingine hata manage kuweza kupunguza points zao, ile gap tuko nayo sisi wenyewe tunataka tutaipunguza so that isiweze kuwa hata ya 10 points. Kama inaweza kushuka sisi tukikutana nao ikuje to 7 points iwe narrowed, then itakuwa better. And then we know league at the moment bado iko open. It's open and anybody kutoka kwa hizo teams zile umetaja can still win the trophy. About 6 top teams zote. Kumachielo bende en jang'wecha marauma mabende nyinge Faith Kipyegon wacho ni en kod geno ni obro medo loyo aing'we mabende obro ringo e kinde mabende gidhi nyime kod ng'wego e gwengego mag London. Ne oloso e yo machalo kamae. I think the 2025 would be a beautiful year, and I hope to stay injury free and just healthy towards,
trying what a woman I've never tried before. So, which is 1 mile and. What's going to be involved, perhaps, or is that all a little bit unsure at the moment? At the moment, it's not sure. I just night just announced, and we will come out with many news. Kipyegon wacho ni obro neno ni otieko ng'we mabende gibro PM mar ng'we mabende bro timore dwe mar 6 higani e pinyno mar Paris. Owacho ni obro neno ni otieke yo makare kendo yudo loch mabende ne okoyudo e kinde ng'we mabende notimre gwengego mag London. The training has been good so far. I hope to continue healthy, injury-free, and continue with my training and just focus myself towards a beautiful 2025. Mani mabendo kelo giko mag weche mag tuke gi laksechegi. Okay. Wikivi matata vile warumba wana obungo ere kamano ni mae mwanu manyocha manyo ero kamano ni mae wendo manyocha manyo ero kamano ni mae mula manyocha rito love is blind ne chunya suore all that the time we are war. Love is so blind that you just suore. All that the time we are war. Matata wekele ndumane changu dongo. Inikothwa wango eginyadhi. Nyakash kukuta musingi yangu mawino mara. Yaningeti na onge kibaje. Endo nyango widi musingi yangu kipenzi mara. Nyaro mara maonge gingae. Endo nyango umami nendo ni monso. Nyango umami nendo ni monso. Ni mae mazina. Imamura kiuotho kaka iwino uyo Imamura ngisura mari apide vevine kake bonjo Berlepi misikiro akoni pamba goli monisi Lemiki bonjo ino negaga biki Au zuri wako penyo negaga sisi Yok magene ngima yogo poiga switi yora Jendula kanyisilera dunia mbaya Edipo tamari nyanya Ikieni towi nyisondo Chudhi mokumba neno uyo Nidwa gigoli pacho Chugari mokumba neno Kasobe ya utine toke dala Joniga neno fayo Kila siku kochoko diambo Kakari nyongo ngomo giket ningima Nyongo ngomo mionja onja Kuba nino kadonya sika Nameru kwere jogo nigi norash na gichwanya kodi Nigi norash na gichwanya kodi na bonso Rosan Osamba Nyanyakach Nyamin Honorable Sam Osamba Kombogi nyatin manyakoni dendino Kombogi yuora Bernino Kombogi toto Manani yangi toto Kethoni Felix Salambo Udugongo Nyawita Nalo biro wana izendege Udichengo biro wana zi Dubai Mami wande wana bagi gari
matarasa